Arwakini machiegni nyakwara moge jwange chenro makawuono mar ohala gi mwandu. Ma en chenro mamedo koloni yore mopogore opogore kendo mi riekni kaka nyalo chako ohala kendo tayo yo makare. Machiegni nyinga Cleophas Oluoch. Nyakwara moge jwang kawuono e mesa mar ohala gi mwandu wachako kod ohala mano ma itimo e kari mar jot. Dibed ni in gi lo moro migede tidaloke mondo mi okelni yuto. Sigand Dorothy Obonyo ma en wuon Pikidi Ecolodge mayudore Sakwa ei Bondo ei kaunti ma Siaya. Sigande geno mar jiwi mondo mi lok kari mar dak obed kari mar yuto. To bende kindeno inyalo loke mondo mi lok ngima mag jogo modak e alworane. Kendo tiyo gi mwandu mago ma iyudo mana kanyo ka imedo mana berogi. Mane gimiyo kawuono wadawinjo sigande ni ento nochako yo machal nade to ohala ni otime nade. Nyinga en Dorothy Achieng' Abonyo. An iluonga ni min Pikidi. Tinde nyinga moro en ga Dorothy Pikidi. Koro Pikidi nitiere e gweng' miluongo ni Uhoma. Uhoma is the village. Uhoma nitiere Central Sakwa. Central Sakwa is in Bondo Sub-County, Siaya County. Yeah, to wantiere right e dho nam. Okay, Pikidi en nying manyien. Anyalo chako gi pimonu gima Pikidi en. Nikech wahero kama wadakie, wahero environment ma wantiere. Waneno ni kata mana nying mwamiyo kar kaendi, wami mana gi nying mar environment. To kar kaendi kiwuotho kaendi kaka usewuotho ni, uboneno pi. Pi e gima duong' ka. Kae uboneno kite be. Wan gi pi, wan gi nam Lolwe e tiendwa ka. Kae wan gi beach motimo kite. Ji ohero ga winjo beaches mantiere gi kuoyo. Wan marwa ni onge gi kuoyo, en gi kite, to kite go eko mwa celebrate. Kae kendo kama wantiere ni ineno ka en green, gina yiende manyaluo, yiende ma wabe wapidho mang'eny. Koro kanye kama nying wuokie. Koro pi mar nam. Kae kidi en kidi mwaneno, kae gardens to koro mwaneno ni endi. Mane kuma nying ma Pikidi owuokie. To kapok wachako Pikidi, kar ka ne wabire 2015-16 ka wanyiewo lo. Ok wan jo Sakwa ka, wan jo Uyoma. Kwa nyiewo lo mondo wagere dalawa. Nwahero pi gi chien. Kuma wantiere Uyoma wabor gi pi, ok wane pi, to nwadwaro kama pi nitie. Koro kwa warango wayudo ka ng'ato ne uso kae. Kae wabiro wanyiewo ka. Koro nwabiro nyiewe mondo wagerie dalawa mar family, like a retirement home, nikech ok wadak dala. Mostly wadak Nairobi. Koro kwasebiro ma wanyiewo lo, kwasechako koro rango ideas kaka wadwa gero, nikech wan jogedo be. E family waka wan architects 4. Koro warango kaka wanyalo loso dala mondo dalo bed maber e tie pika. Kae waneno ni, kaendi wasegoro ot, mae ot mane koro wagoro mondo wadagie. To waneno kaka kaendi ober abera kabisa, tie pi. It's a very beautiful environment. Owacho ni to koro donge wanyalo timo gimoro ma wadakie to waluongo kata jomoko bendo share ber mantiere kar kaendi ni. Koro kidala tiluongo ka ni ka Jauyoma. Ji mang'eny pod luongo ka ni ka Jauyoma, jogweng' luongo ni ka Jauyoma. Pikidi koro en ohala, nying mar ohala. Pikidi Gardens Ecolodge. So nitie ka Jauyoma, nitie Pikidi Gardens Ecolodge. Manyiso ni kar ka timo gik moko ariyo. En dalawa to en kar ohala bende. Part mar ohala ni ka koro waparo ni wadwa timo ohala kaka nawacho, nikech kar ka ber. En kama ber ma ji kobire kata un kudonjo ka tuneno kaka endi ber. To nitiere tourist or just domestic kata mana ma international mohero kuonde makamagi. Koro waneno ni kar bet ni wana family of ji 5. To ji 5 go ji 3 donge bo wuok, to bo weyo ji 2. Mano vijana, mai kijana maduong' nitie vijana 2 malowe. Ka gisewuok ma gidhi kuma gidhi, koro wadong' ka ji 2 e bungu ni endi. Wabo enjoy the environment, yes, to wadwa ni wa share gi ji. And the sharing gi ji no endo, the main idea en ni koro kubed urangru aranga ji 2 kendo. Ntiere welo mabiro, ugogodo mbaka, you get new experiences, and of course, uyudo pesa moro be. Kata kuse retire, okuthagro enyu yude gimoro muchamo. Mane kaka idea mar ohala biro. Koro nikech en ot,
to ohala mwakelo no be en kama jibiro betie mana kaka wabet, jibiro nindo kaka wanindo. Koro rooms ma wantie godo ma extra go wanyalo tiyo godo kaka kuonde ma welo nyalo ninde. Kai koro because of rooms ma kaendi tin, koro ema nomiyo wamedo rooms moko kae. Kae wan nyaka gi campsite bende. Ma vijana kabiro ok dwa ninde udi, seche moko gineno ka udi beche odhi malo matin to ginyalo dhi e camping, ma bende en ga gima ber malich. Culture is also big. Kama wantiere niendi wan Joluo. And ibo yudo ka apart from just gik ma natural manitiere kar kama could be anywhere else. Watemo establish a little kind of a museum, but okay, museum mani ni donje museum ni koro ndik dhot ni wadonje museum. And watemo choko artifacts mag Luo. To watiyo kod gas decoration e ot ka. Kidonje ot kanyo, the first thing mineno kanyo ibo neno osera mar gwen. Kirango gimalo ibro neno the shields mag Joluo. Ibo neno agwata kanyo, ibo neno ko. Kidhi e sitting room, ineno kom nyaluo, ineno so many things. Ineno nyatiti, orengo, yeah. So wachoko gi achoka to watiyo kod gas decorations. Ka ng'ato donjo, dheru, adita, they are all there. Agulni nitiere. So oken museum muketa keta, en museum ma wadak go. Masama ng'ato chopo to penjo, and be it's educational also, and be pod watemo develop. 2030, ntie gik mang'eny ma, gik muneno kaendi, chal ka gima wasetimo gik mang'eny, but gik ideas mantiere wi wang'eny, gik mwadwa timo mbele. Gima wadwa timo kabisa en keto mondo nam obed active. Kech kawa bet ni wan jonam, sani activities wa mag nam, en mana swimming no, nitiere yie, mwatero ga godo ji boat rides e islands machiegni gi, kai wantie gi kayaks bende, kayaks mag paddling, yeah? To gik ma ikete pi ng'eny, so wachako pango kaka wanyalo medo koro proper boat, a speed boat, medo things like jet skis, just keto ni kanyo endo ema kama ng'ato kobire to kanyo kama idwa ni dhiye. Kech mane gima wan godo maduong' mopogre gi gik ma jomoko ni godo iye kocha. So mano, then tiere gik moko be mwatemo ka welo medo biro, wanyalo medo rooms moko, wanyalo medo other activities kocha. Nyaka kata swimming pool, nitiere jok moko moluoro swim e nam. Nitiere joma koneno nam bende enjoy. Koro wadwaro ni mondo wabed gi option ma jomoluor nyalo dhi kocha, joma jochir nyalo dhi e nam. Nentiere discussion moro mar dead capital sometime this year or last year. Yeah, and it's still continuing. And the dead capital no endo, iwachonwa jo thurwa ni wawe gero gik madongo dongo, mwikete pesa mang'eny, to olinga kanyo onge gimokelo. Yeah. Seche moling kanyo onge gimokelo no be iyudo ka koro oyeye modak e ot, anyinye madonje e ot kethre. So kakata isegero ot maduong' no endo to pod ok idakie, mano one example. Pod ok idakie, pod in Nairobi, pod in Loka, in kumoro, inyalo loko odno kama ji nyalo bire mondo iyudi gimoro wuogni kanyo. Sama gimoro wuogni kanyo no ot bende itiyogo koro ot ok kethre. Mano for joma ni oko. To kata joma odak e utegi, ibo yudo ka in kata gi bedrooms 3-4, titiyo kata mana gachiel kende. 3 modong' gieki, nitie kaka inyalo yawo dhoodi mondo welo bi, and welo go kobiro gin welo mabe kobiro to godo mana mbaka. Gin gihero ga, ok gidwa dhi e hotel, gidwa mana biro kama ji odake, ging'e kaka ji odakie. Yeah, mano gima ji te nyalo timo. Kae
for joma nitiere gi plots e dho nam en kama ber. Wageruru dho nam. Dho nambwa ni endi bro yudo ka dho nam ma Uganda, dho nam ma Tanzania oger kabisa. Dho nam ma korwa koni ji ok ger. Jomoko ji gedo mana gik matindo tindo mwagero, gintie magero nyaka madongo matin, but pod otin ubu ng'eyo. Ji gedo matin kabisa. So why encourage joma nigi plots e dho nam mondo develop this lake. To kata mana ni joma onge go, kata mana un ku onge go, ranguru plots e dho nam mondo wageru. Nikech Pikidi en ecolodge, and ecolodge no endo en nying ma nomiwa gi TRA, Tourism Regulatory Authority. Ka gibiro kato gineno kaka kama wantiere chalo. Mokwongo wach ni pi nitie butwani. Pigni onego rite, ok onego bed ni wahinyo pi, wachido pi, watimo gik mariche pi. Of course, namni duong'. Wan marwa matimo buna timo kamatin, to watime kamatin to watemo mondo wa encourage jomoko mabutwa bende mondo tim. So ibo yudo ka kata mana alwora mambele wani endi, iyudo koler. Nam kelo ga yugi mang'eny. Gik ma jonam owite nam kuchacha, chupe, gik mang'eny yudo nyaka wuoch, gik ma chilo mang'eny. Kochopo karwa ka endi to wayweyo. To mwayweyo go neno ka waketo gi kamoro e Eco Studio. Mondo kar wang'o gi to wanyalo yudo gik mwaloso kodgi. Nitiere bende ka wabet ecolodge, gineno kaka yiende mantiere ka. Yiende mantiere ka wantie gi a lot of indigenous trees. Trees yiende ma ok inyal yudo oko, to gidongo e iye ka. Koro yiende ma wayudo kar ka endi onge kata achiel mwang'ado. To ineno ka Mother Nature to dich go moko piny. Ting'eni Mother Nature to kogo piny to onge giminyalo timo. But koro magi go piny go, nyaka warang ni watimo go dang'o. So, ok wang'ad yien, kae wabe wamedo pidho yien. Mondo wabed ni yiende ng'eny kar kaendi. To warito gi bende. Ineno nyaka ka yiende, wamiyo nyaka nying. Ineno ka gintiere nyaka gi nying. Nyinge go kwaketo kuomgi, waketo mondo kata ka welo biro, to it's also kama ji puonjre. Yeah? Ni kara yien ni luongo ga kama. To kiseneno nyinge ti inyalo kata Google mineni yien ni endi, tijen kama yiende gi most of them gin yedhe. Gin yedhe kabisa. Jikia. So en kama kibire wanyalo nyisi ni macha yien cha iluongo ni po nyinge mar science en ma, nyinge mar English en ma, en po nitiyo kode kama. Namba ma kidwa biro Pikidi tigoyo, en namba sani mara ematiyo, en 0724 142247. But nitiere joma book ga gi email be, pikidigardens@gmail.com. Nitiere joma bende book ga online. We have a website wa en www.pikidigardens.com.